ni jatelo kose yieri to tine jopiny kata opinion polls wacho kama tie ni jopiny ema bro mako result mar tich misetiyo at the end of the day. Koro of course opinion polls biroga, but usually seche moko bende opinion polls gi nitie kaka ipango giga, lakini kiwach adier Ker Ruto, even though abende dongana nyisi ni wan abende wasebed ka wasiro Ruto wach matutamne, lakini seche moko ikonyi tibende ok ikonyri. Iwinjoga? Wasebed kwa wacho kara ni jotendwa, Ruto nyicho biro ndalo moko wacho ni Wandai tigwi. Iwinjoga? Badi bende. Koro badi bende. Nyicho ka weche ma nyicho biro kata weche mag mag petrol. Inwaka Wandai kod badi man kanyo. Koro gigi bende waka gin miyo unpopularity mar ker biro mang'eny. Niwach weche mafuta idho, weche ngima idho, aisa ni kendo biro wach Ebola ni miyo jo Kenya nigi luoro. Koro gigi miyo ji wuoyo marach kuome. Koro en owuon ong'ire wach to ang'o momiyo atemo gine to ikonya to ok akonyra. Dana dwaro mar mondo mimake mana kanyo. Emong'adowa kata kamano agunwer kuon nyakuom biro e twak okinyi ma kawuono kinde machielo. Kabra chaka luongo jo tutam gi